Machiegni kendo ng'anyo mag rowere mag Gen Z higani osekelo thoe mathoth, hinyruok achiel gi kethruok mag mwandu. Kata dok ni gisebedo ng'anyo mag kelo lokruok achiel gi kedo ne ratich oganda, ng'anyo ma kamago osemana medo lit mathoth kod mbala e chuny jonyuol kod jopiny. Piny Kenya ochomo kanye? Jafwambo marwa Chris Owino nigi mathoth. E bwo dwe achiel kende, boche mag remo, magina, liete, lit kod kuyo oseumo piny Kenya kalure kod ng'anyo mag kelo lokruok mag rowere mag Gen Z. E rapar mar rowere 60 mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda dwe mar 6 higa mokalo, rowere 11 ne otho e lwet obila. E juma mokalo, rowere maromo 38 ne risasi mag obila ong'ado ngimagi machuok e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Sani Kenya ochomo kamarach. Unless okwabed piny, wabed gi paro maber kaka piny nyalo dhi, wachomo kamarach. Koro nyaking'e ni ng'anyo ma Kenya, sana ng'anyo ma Kenya opogre gi ng'anyo ma pinje moko molony i weche mag siasa, i weche mag governance. Pinje molony ineno ka ji ng'anyo, tineno ka onge ji matho. Ineno ka ji ng'anyo to polise bende biro to ging'e kaka gidil gi ji. Ngima rowere 49 oserumo e bwo dwe achiel kende. Ng'anyo mag kelo lokruok osemana medo liete kod kuyo e chuny jopiny. Ratiro mar ng'anyo omi jopiny kod pen chik kare 37. Kata kamano, kaluwore gi lal mathoth ma ng'anyo osekelo, paro osewuok ni ma e kinde maber mar timo twak e kind sirikal kod rowere mag Gen Z kaka yo mar tieko tho e kinde ng'anyo. Kik watwagi nikech koro liet ng'eny Kenya ka sani, koro mondo waduok lietno piny, wabeduru e mesa mondo watwagi. Mano waburo wuondore. To wanyalo mana twak ka wamanyo solution mar problem ma wafesa nini. Ka wan gadiere e chunywa ni gik mwadhi winjore, gik mwadhi wacho e twagni, bang'e wadhi keto chopo kare. Nikech kata mana higa mokalo ne watwak e yo maniluongo ni NADCO, manotelne gi Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah. Nyaka sani gik ma ne NADCO owachogo, an awuon pok aneno ka gisebedo implemented. Nyore kane waneno kane IEBC obedo sworn in. Ogai mar ODM Raila Odinga kod kanisa mar Anglican pacho kae osejiwo rowere mag Gen Z mondo ochung' ng'anyo kendo manyo yore mamoko mag chwalo ng'ur margi. Wich bar maduong' en ka bende twak makamano ibiro keto e tim kose ibiro tiyo kode e kweyo mirima mag Gen Z kende. To ka vijende no okwayo ni jok manothogi miye families gi compensation, mano ok dwar twak, mano dwaro action. Dwaro mana sirikal mondo bed pinye cabinet to giwach ni adieri vijende notho last year, vijende 60. Wa approve ni family ka family sirikal omi kony machalo kama. Ka vijende wacho ni weuru negowa, osegowa mang'eny, wasebedo memed mang'eny, wadwaro ni kik med gowa, mano ok dwar twak. Mano dwaro mana sirikal mondo wach ni yes, okoso dhi maber, vijende oseinya ahinya, wach mar go vijende ka ging'anyo, lal kodgi, mako gi tok tero gi e court, wachno orumo chakre kawuono, mano ok dwar twak. Ok wanyal weyo twak. Twak nyaka wadhi nyime kodo. Iwinjoga? Kuonde ma ojende nitie, ojende wacho nok gidwa twak. To ojende ng'eny sani gin social media. Mara kidhi X Spaces ibo nwang'o gi kanyo. Kidhi bunge la wananchi kata gine town ka, inwang'o ko ojende ni kanyo. Every Sunday seche ma in padri iwuoyo gi jogi. Meno bende ikaw thuolo mondo iwuogo gi jopiny, mondo ipuonjgi. Koro gima dware sani en puonjruok. Nitiere yiero ka kind jonon siasa kod jopiny ni thoth dwaro mag rowere mag Gen Z kaka telo makare, tieko nek kod ndhicho mag rowere makwedo sirikal, tieko mibadhi kod akwede mag dhoudi nyalo tim ma onge twak. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Seyo podi med biew ne jatend piny kalure gi chik manochiwo ne obila ma pacho kae marakore kod jonjore e kinde ng'anyo. Kalure gi chik mare mar chwado jonjore gi magine tiendegi kar negogi e kinde ng'anyo. E jumani josiasa mopogore opogore masiro kachiel kod maseyo wachno bedo selose e gala moro. Kata kamano chik mar obila to wacho nang'o kalure gi chwado jomaundu magina. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao oloso gi okil Kamaloka. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Mano